mar Ramogi. Machiegni nyinga en James Opondo. Obila e sub-county ma Muhoroni e gweng' ma Wagunga koro timo apedha ne achich moro mane onego ji 4 odhiambo manyoro. Shema Kuku Otieno ma jahigni 28 ne onego min ode Emily Akinyi ma jahigni 24, wuode Joseph Odhiambo ma jahigni 6, owadgi wuon mare Thomas Odula Nyameche ma jahigni 72 kod min ode Mary Atieno ma jahigni 58. Kaluwore kod obila pok oyangore gima ne omiyo achijno onego anyuola mare dalagi mayudore Wagunga Kamswa. Nyaka sani pok owinj ndache ka obila dhi mbele kod timo nonro. Kane chopo godhiambo nyathiwa nobiro odwa to biro mowuok koda maber, nokochal ng'ama ne nyalo timo gimoro, to aoro nyathi ot, to kaduogo okelona gima naore, tang'iso nyathino bed koda ka timo nego chiege. Koro awinjo ywak dok kodgi kosetong'o ng'ute, koro katemo na nyathino ok ywa, kochwadga to ywaga maduogi. Koro adhi ng'iyo ni nyathini tang'o motimo, taromo kode, to bahati maber okier, to ninda taro kadhe. Adhi ng'iyo nyathi, ayudo kosenego nyathi, taringo tago koko. Ok en ga nyathi moro marach kata minyalo wacho ni njore, en nyathi mompole. Kata kodhi e kantin ma kuondegi machiegni gi, ong'ama oluoro nyaka wuothe mudho, ka piny okane godhiambo to rita rita. Ni en mpole ma kata kono ok omadhi nyasore ok omadhi. Kendo dak negi chiege nyok gierre mang'eny. Koro gima nyo timore kuom nyathino to ok anyal ng'eyo. Akia ni wiye nyo wilore, ok ang'eyo, akia. Makana kana anyalo nene kapod ongima ma wuoyo kode kaka nyathi madongo kode dala, ta anyalo ng'eyo ni nyaka bed ni ne en gi kasoro moro. Lakini koro duto anto koro awene mana Nyasaye. Kuom ber gi rach Nyasaye ong'eyo.